ogwel kaka jatend migawo mar weche mag tuke lendo manuchiwo ayanga gi jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono. Murkomen biro kawo kar jatend migawo machon Ababu Namwamba. Murkomen nigi tich kata ting' mar dhi nyime gi timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi e pacho ka higa mar 2027, loso alapa ma Talanta Stadium gi mano ma Kasarani, wuoyo gi jokanyo e tuke mag adhula, e loso yiero mar riwruok matayo weche mag tuke FKF gi neno ni Kenya otimo maber e tuke mag Olympics machakore ayanga tarik 26 dweni. Motelo migawo mar weche mag tuke, Murkomen yande nomako tend migawo mar weche mag wuoth. Kata kamano, tich mathoth bende koro rite e migawo mare manyien poni obi opuodhe gi od bura mamalo. The Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. An korka Murkomen kato kwa moro goro kake Gen Zs nikech kanyo to inyo kabisa ke sports kae wabiro ne sports kae okbedo kabisa kaka kumomie no yiki jaduong dhi kanye sport ke jaduong motiyo kinange kaka gigi ba Gen Z dwaro okepango kuomwa kaka Gen Z okaneno ka kanyo ntiere ber moro matin nikech kwaneno Ababu Namwamba kaka no kao weche mag tuke, kaka no dhi mbele gi weche mag tuke, no aneno ka ntiere project moko mano chako, mano aneno youths kane wuok e ground ka dhi mbele, lakini Kipchumba Murkomen aneno ko nyalo oko ng'amo nie tuga ahinya.